Maber ahinya Victor, mana kaka kama nyocha waweye godo e kama wakwanye godo. Ka nitiere jawinjo mane kamoro doyo puothe moro to kama ne oweye kichecha emodogo kwanye godo. En gima ber nikech sani neno opogore gi winjo kinde duto. Ka jawinjo nyalo neno gima timore nikech ing'eyo ni kinde mathoth nyicha ne ji winja to kamoro kawuono ji neno. Koro aparo ni e chenro mar KakaWaneno waikore yo makare, waduogo ka wan gi teko, waduogo ka wan koda mbi, waduogo ka wan koda ng'eyo kendo wan koda lony. To bende wang'eyo ni kata mana e chenro mamoko ma jowa geno kendo jowa winjo gin chenro mabiro bedo e yo mong'ith gi yo mokare nikech lony medore pile pile. Wan bende wan e puonjruok kaka watime kawuono kata kaka wanene kawuono. Kamoro ka kiny waduogo to wayudo ka Nyasaye ochako miyowa lony, to bende gi buge mwasomo, to bende gi interactions mwatimo, wamedo bedo ka wago okang' odiochieng' kodiochieng'. Koro aparo ni Ramogi TV bende osegoyo okang' higa achiel en okang' bende kendo gi lony to gi experience bende. Samoro kaka nyo watimo gik moko nyoro nyalo pogre kaka koro wadhi time kawuono kaluwore gi experience.